imbe ni gidwachi. Ere kaka dhi bedo ka kombe koro rawere dwa kombe owacho ni nominations e weche madongo mane gikele mbele be mana adier. Negi wacho weche mang'eny. Negi wacho ni gidwaro nomigi nafas, negi wacho ni omigi tije, negi wacho ni gidwaro ni mondo wach mar koko mar dhi e barabara negi wacho no gidwa. Negi chako giwacho ni ok gichak gidhi e maandamano kendo. Negi chako giwacho ni gik mane jakomwa manonindo Raila Amolo Odinga noweyo gi jatendwa maduong' mar rais mar Kenya 10 points agenda mane owe mondo timre nadi otieki gi kailago. To wach mar chung kata wach mar nomination okrach kata matin. Nyithindo gi gin nyithiwa, wan mwanyuologi. To ka nyathi be oneno ni oromo, ke chama wa en chama mar kaka winjo ni luonge ni ODM no. D no stands for democracy. To ka nyathina oneno ni oromo bedo mbunge maka, onge shida, wan chama wa oyie ne mama mondo chung, nyathi bendo chung, ng'ama oti bendo chunga chunga. Wadhi adhiya e nomination cha, wan kaka jo ODM. Kae to ka nyathino buaga mama, sawa, ene mo wabro timo ang'owa. Kone gidwa thuolo maromre. Gidwaro thuolo maromre. Okay. Yeah. Erokamano. Gogo, ponono ni rawere